inene yo machalo nade Sophie? Ara nene kaka jo standard nene Joyce nikech lek maber okrach kwa leko. Question manyalo penjo kata question ma jopiny penjore sani en achiel. Ne wan gi Vision 2030 which has not been implemented since conception. Gino nochakre gi our president, the late President Mwai Kibaki. The fourth president notemo chore and accomplished part of it. We expected kaka jopiny ni ngamantie telo sani, the current regime pick up from where it was left. Ni gima nodo wadwa neno ni olos to chorowa. But obuogowa like any other person ni kaka Kenya wathagre and infrastructures, the sectors, pillars adek miwachogo. Okethre. It's actually worse than it was. Okethre yo machalo nade? Look at the education sector. Changes of what has been made. The capitation that was being put, mege nyithindo mondo som, ogol, kidogo chako duoko. Tugo makamago, ema miyo jo Kenya ose lose hope gi sirikal machalo kamagi. Koro onge kaka ng'ato nyalo bukre tiyo gokinyi to obukre nwa ni 2016 to 2030 ni matin manyoto los oketho te. Chal ka gimo koro duko mana chieng' kuma na wantie cha. Koro okethore te nade Sophie? Iwacho mana wechego mago mag somo mabe ka wang'iyo kata kwatemo pimo kuma ne wantiere chien gi sani bende okethore ahinya. University help ni miyo nyithindo loan. 2 years manochako kano donje telo no gol gino capitation no. Jonyuol othagre gi nyithindgi mana machiegni kaka ose ng'weyo ni elections chiegni oduoge mana nyocha. Koro you see mage gik mamiyo mabago jopiny ni sama ng'ato kata ji owuok ni manyo telo kata manyo kom wa believe kaka jo Kenya ni gimanyo telo nikech gin qualified kata technocrats ma understand gima tero gi office timo kanyo. Lakini to our disappointment kaka jopiny oken kamano. Koro onge kaka ng'ato nyalo ng'isa ni onyalo loso 2060 to mantie lwete to tame. Korka kori Mheshimiwa Kwenya no kibuonjo in mbaka mose chako gore mar Vision 2060 nikech wacho ni rawere bende winjo beni inywako lwedo eneno ni